Agone Nyasaye mar nyalo erokamano kod okinyi masani motimo mondo wachak waradi kawuono chieng' Sabato. O iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Owara ero Yeso, Nyasaye notimona ng'wono mar warruok kokalo kuom remb wuode Yesu Kristo. Ochang kod pong' gi teko mar Roho Maler. Okinyi sani abiro mondo wapor wach kodi kaachiel mar Nyasaye moketowa ka. Nyasaye moseora e yor yamo, ang'eyo noseloso chunyi mondo ang' wachne oyude thuolo. O, alemo gi kanisa mar St. Meshak Fellowship Church, an e piny Nairobi. A, abiro mondo awach wach ma Ruoth oseketo e chunya gokinyi kama. A, som koda e kitabu mar Mathayo, som koda kitabu mar Mathayo 2. Som koda e kitabu mar Mathayo 2, kanye ma ujumbe ma Ruoth chuna mondo awuoye nitie. Mathayo 2, o matindo tindo 1 abiro somo nyaka 10. Mathayo 2, matindo tindo 1 abiro somo nyaka 10. Mumb Nyasaye wacho, Kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea, e ndalo loch ruoth Herode, ajuoke moko moa yo wuok chieng' nobiro Jerusalem mopenjo niya, Ere jalo monyuol mondo obed ruoth jo-Yahudi? Ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. To kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoye ahinya, kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Noluongo jodolo madongo duto mag jo-Yahudi kod jopuonj chik, mi openjogi kama, openjogi kama onego nyuolie Mesia. Ne gidwoke ni ibiro nyuole Bethlehem e piny Judea, nikech kamano e kaka janabi nondiko kowacho niya, In Bethlehem manie piny Judea, ok itin ngang' e wang' jotend Juda. Kuomi ema jatelo manorit joga Israel nowuogie. Kuom mano, Herode noluongo ajuoke kande ling' ling' mononogi e kinde mane sulwe onego onere mi ginyise. Eka ne oorogi Bethlehem kowachonegi niya, Dhiuru umany nyathino matek, to ka usenwang'e to duognauru wach mondo an bende adhi amiye duong'. Kane gisewinjo gima ruoth owachonegi, ne gichako wuoth ka gidhi. Kendo sulwe mane giseneno kowuok cha nochako thinyore nyimgi ka giwuotho, mi otelonegi nyaka odhi ochung' kama oporore gi kama nyathi nitie. Walam. Apoyi, apaki, amiyo nyingi duong', Nyasaye Maratego. Nichweyo polo gi piny, nichweyo nam gaore gi gik mineno gi ma ok ne. Gode maboyo gin magi, aluor e nyimi gokinyi sani, kech rumbi kod otie mari mosemako joneno te kama ginotie. Nyasaye rung wachni koro mondo oyud thuolo e chuny joneno te. Erokamano kuom seko a malo. Nyasaye, Roho mari maler ochung' e tok wach. Aluoro nyingi kalami kayie nying loch mar Yesu Kristo. Amen. O Mana kaka nawacho, iluonga Reverend Tayo Bouko. Nyasaye otima mondo abed tung' e thuolo manok sani gokinyi kuom wach masecho e dhoga. O asomo e kitabu mar Mathayo ariyo achiel matindo nyaka par. Toro yie mar wach ma Ruoth chuna mondo awuoye kodi en sulwe molal. Mano e ujumbe ma Ruoth osekelo okinyi mondo walalre kodi. Sulwe molal. Ah, kama somo chakre achiel wacho ni kane onyuol Yesu e dala mar Bethania e piny Judea, noyudo ka ruoth moro miluongo ni Herode ema ne rito piny Israel. To ajuoke moko moa wuok yo wuok chieng' nobiro mopenjo kama idwa nyuole ruoth kata Mesia. Gimomiyo ne gibiro penjo en sulwe mane gineno kowuok manyiso loch kata nyiso Mesia kata nyiso ruoth. Muma wacho niya, kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea e ndalo loch ruoth Herode, ajuoke moko moa yo wuok chieng' nobiro Jerusalem mopenjo niya, ere jalo monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi? Ajuoke mane owuok koa yo wuok chieng' nobiro e piny Jerusalem to gipenjo ni ere jalo monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi. Niwira ne waneno sulwene. Apako Nyasaye mar teko mar nyalo. Mondo obed ruodh jo-Yahudi, ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng', omiyo wabiro mondo wamiye duong'. E kindeno ok ni sulwe ne ok wuogi, sulwe ne nitie. To sulwe mane juki ka oneno ne ok en aena sulwe, to ne en sulwe marieny ne nopogore gi sulwe mane nitie e kindeno. Yiena mondo aler sulwe manok mondo wadhi kodi. Sulwe nyiso vision ma ng'ato nigo. Sulwe nyiso ap ng'ato. Sulwe mano ap ng'ato. Sulwe nyiso loch ma ng'ato oting'o. Mano sulwe. Sulwe nyiso o teko kata mbi mar ng'ato. To emomiyo ibiro yie koda ni dala inyalo nyuol ji mang'eny to wan gi ma achiel moting'o sulwe mar dalano. Dala ma ji ng'enye, biro yudo ka nyathi achiel sulwe ne rieny mopogore gi moko. En ineno ka ochalo geno mar dalano. Mano sulwe. Gin agina gi sulwe to nitie moro ma sulwe ne rieny moloyo nyithindogo te. Muma wacho niya, ajuoke moko mowuok yo wuok chieng' nobiro e dala Jerusalem ato gipenjo ni ere jalo mosenyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi nikech ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng'. Ne waneno sulwene. Nyiso ni sulwe mane owuok chieng'no nopogore gi sulwe te mosebedo kawuok. Ne en sulwe manyiso ruoth. Ruoth. Wan gi sulwe manyiso ruoth. To e ndalono noyudo ka ruoth Herode ema ne jatelo, ne en ruodh Israel. To sama juoke ka odonjo e piny Jerusalem, to oyudo ka ruoth be osenyuol Bethlehem e piny Judea. Sechego Herode obedo e palace, en e kom mar ruoth, otayo piny gi paro mar ruoth gi privileges mag ruoth nigo no enjoy. To polo to osetimo ne replacement, to en pok ofwenyo Osekel ruoth mabiro rito piny gi kwe. Wach ma Isaya wuod Amos nene kisomo Isaya 5 9 matindo 5. Isaya wacho niya, nikech ne nyuolnwa nyathi, adier ibiro miwa wuowi. Loch ne bed e lwete, ibiro luonge gi bura maono, Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chieng'. Sama Isaya Kamos wuoyo ni, mano janabi, ruoth pok onyuol to osenene e vision ka nitie jal mabiro bedo e kom Daudi, jal man gi loch, jal mayalo buche matek. Mowacho sama juokegi nodhi e piny Jerusalem to wang' Herode winjo to chako luongo ajuokegi ling' ling' to penjogi. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Openjogi. Muma wacho niya, ere jalno monyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi? Ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng', omiyo wasebiro mondo wamiye duong'. To kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoye ahinya, kaachiel gi jo-Jerusalem duto. Ang'o matimore? Ruoth pod obedo e kom mar ruoth, en e State House. To owinjo ujumbe gi chien ni nitie ruoth moro mochako nyuol. Owinjo ka nitie ng'ama ose biro kendo be gi nyota gi loch mar ruoth. To tamne motiek tich pok oromo. Mowacho niya, sama juokigi nopenjo ni to ere jal mosenyuol mondo obed ruodh jo-Yahudi, niwira ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng'. Omiyo wasebiro mondo wamiye duong'. Sama imiye duong'ni, ruoth Herode pod nie kom. Muma wacho niya, kibaji nogoyo ruoth Herode matek, ok Herode kende, gi oganda duto mag piny Jerusalem. Apako Nyasaye maduong' mar nyalo. Sama ruoth nokirni e palace, owinjo adier ka chalo ka gima competitor mar obiro, jal madwa gole e kom, madwa pudhe. To jalni pole mosewale. One sulwene kaka rieny. Ato ruoth Herode, Muma wacho ni no oluongo ajuoke ka kiling'ling' mopenjogi wacho niya, Ne oluongo jodongo gi jodolo madongo duto mag jo-Yahudi kod jopuonj chik, mi openjogi kama onego nyuolie Mesia. Nyiso ni ong'e ni Mesia to osenyuol. Sama owinjo ka luoro ogoye to kibaji ogoye, nyiso ni mbi mar sulwe cha oseyunge. Uwinjo ka teko oselal. Sama uwinjo ni onyuol Mesia, kibaji nogoye gi jo Jerusalem te. Muma wacho niya, noluongo jodolo madongo kod jopuonj chik mag jo-Yahudi oluongogi to penjogi ni ere kama onego nyuole Mesia. Nyiso ni osewinjo mbi mar sulwe, osewinjo mbi. To Muma wacho ne gidwoke ni ibiro nyuole Bethlehem e piny Judea nikech kamano e kaka janabi nondiko kowacho niya, in Bethlehem manie piny Judea, ok itin ngang' e wang' jotend Juda. Kuomi ema jatelo manorit jo-Israel nowuogie. Jodologo be ok opande, aa, nikech ochalo ruoth mane tiyo to noonge gi Roho Maler. Nyasaye ne onge kode. Oluongo jodolo madongo kod jopuonj chik mag jo-Yahudi to penjogi ni ere kama onego nyuole Mesia? To jogo dwoke ni ibiro nyuole piny Bethlehem. E piny Bethlehem. Nikech mano e kaka janabi nondiko kuome. Akoni ni sama Isaya wuoyo Mesia pok onyuol to osenene. Osenene roho. Jal mabiro rito piny Israel. Isaya okwano weche moko kuome kanyo. Sama jodolo gi jopuonj chik mag jo-Yahudi bodhi ka Herode oluongogi to ginyise ni ibiro nyuol e piny Bethlehem Juda nikech mano e kaka janabi nondiko kuome ni in Bethlehem Juda ok itin ngang' e wang' jotend Juda ok itin ngang' kuomi ema ibiro nyuole ruoth. Winj wechego. Kuomi mibiro nyuole ruoth manorit piny Israel gi kwe. Kuom mano, Herode noluongo ajuoke ka kendo ling' ling' mononogi kinde mane sulwe onenore mi ginyise. Ang'o matemo timore? Sama jodolo gi jopuonj chik ochomo Herode to ginyise ni janabi nosendiko gima ineno ineno sani ni. En gima ji noseng'e. Kata kibaji osegoye winjo teko gi loch mar jal mosebiro. To chako luongo ajuoke ka ling' ling'. Wach ma jodolo nyise gi jodongo gi jopuonj chik mag jo-Yahudi ok orome. Nochako luongo ajuoke ka ling' ling' to penjogi ni e kinde mane mane unene sulweni? We akoni, biro mar Yesu nokelo tho ne nyithindo makayo. Sama Herode penjo ni Herode pod nigi loch te mag piny Israel, obed e palace, en gi teko te mag ruoth. To penjo ajuoke ni to ne onene e kinde mane, sulwe nowuok e kinde mane? Gima nodwaro en ni mondo chak negi nyithindo manonyuol e kindeno nyaka sama iwuoyeno. Jok mane nie age bracket man mane kama nochak nene sulwe nonegi nyithindo ma yawuowi kech imanyo kaka imanyo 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 Mesia kech embe no ne en age bracket kama nochak nene sulwe no mondo negi Yesu. Openjo ajuoke ni none sulwe ni e kinde mane? Chieng'no noneg nyithindo makayo, noneg nyithindo machuo manonyuol manonyuol e kindeno. To Muma wacho, kuom mano Herode noluongo ajuoke kande ling' ling' mononogi kinde mane sulwe onenore mi ginyise. Eka noorogi Bethlehem kowachonegi niya, dhiuru umany nyathino matek Ka usenwang'e to duognauru wach mondo an bende amiye duong'. Ok ni Herode ne dwa dhi miye duong'. Oseng'eyo sama ne sulwe nenore. A to koro dhi umany nyathino matek. Kuseyude to duogna wach. Wawuo kodi manok. Janeno ma jahera mar Lolwe TV. Awacho ni sulwe nyiso loch. Sulwe nyiso vision. Sulwe nyiso awi. Sulwe nyiso ma ng'ato dwa go gi kuma ochomo. Sulwe nyiso ap ng'ato. Sama nonyuol Yesu, sulwe ne nothinyore mane omiyo Ruoth Herode otetni. A to Ruoth Herode obedo gi chapni. Gimomiyo sulwe onyuol ruoth moro Mesia madwa gole oko madwa pudhe. Owuoro oluongo jodongo gi jodolo. Sama owinjo ujumbe ni janabi be nondiko kuome to bedo gi paro marach. Imanyo kaka idwa tieke. Imanyo kaka sulweno idwa negi. Imanyo kaka idwa gol nyotano oko. Wawuo kodi jal mobedo piny. Kawuono wan gi ji kata ibedo piny iwinjo wach mane onyuole ka en gi sulwe. Kendo jogweng'no te janyuolne noneno sulwene mowacho ni yawa nyathi ng'ane ni ok kawaida. En kata gima mama nonyisi kata samoro babani nonyisi kendo nichako sama nonyuoli tichako ka in nyathi man gi sulwe ma sulwe ne rieny man gi awi nyathi ma, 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 man gi geno samoro be kane idhi sikul to ineno ka wiyi yudore iyewo mbese gigi manyalo bedo gi geno ka gima ichalo taya Kata kamano, sama nogo ogoyi piny, te ma jochiende bo oneni ka sulweni rieny. Herode Ok ni ne ok nyuol nyithindo e higano, nyithindo ne inyuolo. But onge nyathi mane osenyuol ma sulwene ne chalo mar Yesu. Jachien be ok many ng'ama sulwene didimia. Jachien mano ng'ama nigi nyota, ma nyota ne nyiso gimoro. Sama ne osomo, tineno nyotano. Sama wuoyo ni jachien osemako sulwene oling'e, en e jal maywago ang'e. Jachien nyo osegaje. Herode oro ni dhi umany nyathino matek. Koyude to ukelna wach mondo ama miye duong'. Wan gi Herode mag miere gi rangeye. Ma koneno jal ma nyota ne rieny, oseoro agents orwake e kong'o. Kata ne en mana lawyer, jal mosomo chike. En ema oting'o sulwe ma dalagi. Kawuono Herode orwake e weche magalagala nikech idwa ni mondo sulwene no olal. Wan gi joma ne nigi sulwe kata mag ohala. Herode nonene, ing'iyo ka gidwa tieke. Ohande ogore piny sama owuoyo ni samoro nokwal pesa. Samoro jirande ochako achaka gi lweny moweyo. Samoro noomne bilo mochwoye go tuo ogore kuome. One sulwe. Sulwe nyalo kelo ne ng'ato jiemo ka ok itang'. Ka sulwe ni rieny, ibiro neno ka lweny ger kata kama itiye. In mineno ka sulwe ni rieny inyalo tero kambi kamoro. Wachno biro kelo akela Herode, chuny Herode, michak lweny gi jok ma ok wedegi kata mana kama idake. Ibiro nene. Wan gi sulwe mar ng'ato to eka wan gi Herode jal mamanyo sulwe ma sama wuoyene omako dichuo moro gi njaga dichuo ma pache ler modhi sikul moro omaki gi kong'o chuny Herode no in imadhe jomoko wacho ni omadho nyaka kar kwara kwaruno to nomadhe molayore ne gi ninde mitaro be mano e gima nonegogi owacho ni an gino nolamna bi ing'e Herode chuny Herode magalagala momako sulwe oling'e kata obed nyako matin jochiende nyo osenene mag chunye mag Herode sama nowuok kodhi e keny nochunyego oluwe kech en mane ne en gi sulwe kata notimo arus maduong' mane ji owake sama owuoyo ni kwe onge chuny Herode no noluwe kech iluwo sulwe muma wacho niya ajuogi ka noluwo sulwe kane giwuok e od Herode to sulwe no nolal sulwe opondo negi sama giwuok oko sulwe no ochako thinyore kowogi achiel kachiel sama ne gitundo eh, piny Bethlehem Juda kama nonyuole ruoth sulwe nochung' kanyo iwinjo sulwe ni odhi kanye wan gi joma sulwe gi olal sano onge geno ojal mane chalo geno mar dalane jochiende ne osemako sulwe obede kata obed mana somo nochako maber kawuono onge Ochieng'go nosekethone skul kata obed keny. Ochieng'go noluwe mag chunye mag Herode mokethone keny kech kenyne no ne sulwe ne rieny. Wan gi joma ap gi onge kawuono jochiende nodado awe lwetgi kech ne neno ka sulwe gi rieny moloyo nyiri mamoko. Ere kama sulwe ni nitie? Herode ooro ojuki ka duma nyathino matek kata in kawuono samoro imanyi wan gi joma imanyo wan gi joma osejuki ma jochiende odado ap gi e lwetgi odong' koywago dayo odong' kochamo chong odong' kochamo gik matek mag ndelo mag choke wawuo kodi kawuono gokinyi nitie nyasaye manowalo yesu ja nazareth Gimanyo sulwe mar Yesu. Kata api nolal ma chuny Herode noluwe. Ato ketgi kes kawuono. Itiyo tiyalo kes. Kech osene sulweni. Kata none sulweni dichuo. Emomiyo oor kuomi sasia mag chunye mag Herode. In ikendo to mondi idhi. Gima timi ni obi ng'eyo. In ema api ber. In ema sulweni rieny. Emomiyo jochiende nogoni bura. Wacho ni wadwa kete gi chuny mokendo to mon weye. Dhako winja maber okinyi kata jochien noa malo ato ochomi gi chunye mag Herode. Inyuol to nyithindi tho. Gima timi no bi ing'eyo. Mano sulwe ema jochien omako ling'e. Okinyi kama. Muma wacho niya, Herode nowuoyo ni dhi umany nyathino matek. Kata jochiende manyi e kona ka kona. Kama initie onge kwe mar chunyi. Imanyi e kona ka kona. Kata idhi tedo tigoli. Mago chunye mag Herode. Giluwo sulweni. Wan gi joma sulwegi olal. Moko be noik e liel. Moko onge ber moneno. Kech sulwe okelo jiemo. Sulwe ne rieny. Chien osemanyo kaka inyalo tieke. Morise e pajali. Mano sulwe mokelo ni jiemo. Samoro ise epo gik magalagala nikech sulwe ni rieny. Wan gi Nyasaye manyalo duoge. Kata ibedo piny sani dhako tiwinjo adier ka sulwe ni onge. Kata ibedo piny dichuo tiwinjo ka sulwe mar dala jochiende osekawo. Chunje mag Farao ninde. Wan gi sulwe mane rieny kawuono gionge. Jochien ogogi piny. Kech Herode oa malo matek. Nyasaye nitie okinyini. Muma wacho niya, kane gisewinjo gima ruoth owachonegi, ne gichako wuoth ka gidhi sulwe mane giseneno kowuok dhi kodgi notelonegi nyaka odhi ochung' kama no oporore gi kama onyuole nyathino. Kata sulwe mag nyithindi olal, awinjo teko monego duoge. Kata sulwe mar dichwo nodhi, yande oyudo tije madongo mag tenda. Chuny Herode nodhi odaro tich e lwete. Awinjo ono monego timre ni sani gokinyi. Kata sulwe mar dhako nodhi, odong' kanyo dagi yanye. Samoro ok ne faida mosekelo kuom ineno dhako modong' machamo machamo wuodgi mane kama idong'e mane gik miwacho kuomi awinjo nyasaye maratego marambi manyalo dugo sulweni e lweti sani kata girundo nyithindo onge matiyo kata onge madhi sikul mowe skule mantie dwaro jopidi gi jobar yien awinjo teko mabiro duogo sulweni gokinyi ere yie ma dichwo oloso mondo waduog sulwe manolal mondo waduog sulwe ma jochien omako mondo waduog sulwe mar awi mondo waduog sulwe ma ng'ato nose lalgo mondo waluog sulwe mana juke omako e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Rwak arwaka yie gokinyi sani mondo walam kodi Nyasaye maratego marambi, jal mane owalo Yesu ja-Nazareth. Kata oketi gi tuo, kata oketi gi ang'o, akia, to Nyasaye nyalo duogo sulweni. Iseywaga ming'a, iseywak aminya mama, iseywak ahinya dichuo. Nyasaye nitie okinyi manyalo duogo sulweni e lweti kata oketi gi awe marach. Wan gi Nyasaye mar geno, wan gi Nyasaye mar yor mar mbaka manyalo duogo sulweni kawuono. Kata ji nogo e mbaka mochodo lwetgi matek mowacho ni ok nane, gibiro neno bed mos. Nyasaye nitie marono, jal manokelo Yesu entie kata sani. Awinjo loch gi tekone. Choka choka yie mama, kata in otona mar midekre, wan gi Nyasaye maratego, jal manochweyo polo, jal manochweyo nam gi gik mineno gi ma ok ne. Nyasaye nitie. Tinga tinga badi malo walam gaga chungi piny ok odewre gi mikalie ok odewre gi ma ji wacho kuomi ok odewre kata kane gikawo sulwe mag nyithindo ma gilalgo kata iseng'ado yien mondo idhi igedgo mochako chwaki mano sulwe molal kata gilalie kong'o nikech riek Yesu ja Nazareth nitie Shiba Kayoda nitie ono jabura ng'ama ler nitie maka maka yie mondo walam kodi onge gima tek manyalo tame kata osetama juokni Yesu pok olo manyaka nene kata osetamo jolamo Yesu pok olo manyaka nene kata osetamo daktari Yesu pok otamo kata osetamo joma ng'ado ni rieko kawuono Yesu ngima nyalo timoni mana ono kaluwore gi dwaro mar chunyi. Rwak arwaka yie walam. Yesu nigi nyalo duto te. Yesu nigi teko te ewi jochiende. En ma jochiende wene yo. Kata piny Gerasi none sama Yesu nodonjo. Chunje mag Gerasi mag neko ema nowede chuocha. Kata mari nonyalore anyala. Kata obed tuo mane remo. Kata en mana kansa. Kata omako kanye manopolo kia. Wach odong' achiel ni moriemo mag Yesu nochango. Mondo walam kod Nyasaye. Onge gima tek e nyime. Nyasaye ma jateko ma janyalo. Wasepuoyi ka omiyo nyingi duong'. Ne nyathi kich ma sulwe ne okaw. Ne chi liel Nyasaye ma ape jochiende omaye. Ne Nyasaye jaduong'ni. Ap dala jochiende olninde. Nyasachwa a malo ne kijanani. Itimne ng'wono nyaka madwa dhi sikul to skul fee otamore. Ane malo jateko mar Kalvari. Duong' odogni ma nyaka chieng'. Ji duto te ma sulwegi nolal. Idwoke lwetgi sani gokinyi. Kata obed jaduong' madwa a malo to jochiende omako sulwene iting'e malo nyadichiel kendo kaka in Nyasaye ma jaono apaki ka iyie ni isetimo gik madongo ting' lo lweti wi malo par ni kokelo gi Sam Ochola apuoyi ne ng'ato kod ng'ato idara te mag Lolwe TV Nyasaye ting' malo we wane ng'wononi maduong' nyaka sulwe mar Lolwe TV ting' malo apuoyi ka ting'o nyingi malo e nying loch ma Yesu Kristo amen an mawuoyo kodu iluonga Reverend Taibo Ouko awuod Nyakach Kandaria owara ero Yesu okinyi ni Nyasaye osewuoyo kodwa samoro in kanyo to sulwene nolal Nyasaye nitie mano walo Yesu Yesu nomany sulwene ka none korieny kata in samoro gilal nigi sulwe mag nyithindo Nyasaye mwaselamo nigi teko dhi duogo ap nyithindi te kata gibed ap nyiri ema jochiende nolalgo onge monyuom kata achiel idhi chako neno ono mama idhi chako neno ono dichuo idhi chako neno ono nyasaye en ono nyasaye timo gik madongo ne jal moyie ah, ne ng'ama dwara an e piny kibra but karanja kanyo ma kanisa nitie king'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo mar safaricom gi airtel go nembnigo mondo olam kod nyasaye nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa kaw thuolo mondo igo nembnigo ka ok inyal biro kama wantie. Ka in e piny Nairobi, kaw gari namba 8 Railways keli nyaka Karanja, wan but Rail Education Center. Ka in Kencom, kaw gari namba 32 KBS kata City Hopper biro keli Karanja. Go nembnigo ibiro kawi. E kanisa kanyo wan gi department te mar deliverance team, counseling, nyaka jok ma jodongo mapuonjo wach Nyasaye kod youth mane foundation mar warruok. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Opar Archbishop kanie piny Kisumu Polyview kanye ma headquarter marwa nitie. Archbishop Ernest Okuto Oudo Gina Nyasaye oting'i malo. Isina Bishop Ogada gi Bishop te Charles Okode Henry Okinda Nyasaye mondo oting'i malo gi Vikas te. Opar Canon Serekia Kasuku kanie piny Nyakach Bungu gi Bungu Dinari te. Nyasaye mondo oparna osiepna Chief Apostle Orwa gi min ode Christine Awuor. Ka un e piny Kibera, Nyasaye oting' Bishop Maroche malo kod Bishop Nerea Makambewa. Nyasaye oting'u malo od Bishop te mantie mayalo wach Nyasaye e Lolwe TV. Nyasaye mondo otimnu ng'uono. Ng'ata ang'ata madwaro go nembni gago namba na en 07 27 38 5424. Namba na en 07 27 38 5424. Namba na machielo en 0734 434 156. King'iyo piny kanyo inenogi. Nyasaye mondo otimni ng'uono. Warad kendo chieng' ngeso mabiro saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom, shalom.